Bano Joyce. Iwacho kanyo makare ahinya kendo ang'e ni moko kuom gigo ma imulo injinia Opere Nyaroya bro bedo ka duoko ni gin kaka NTSA to gitime yo machalo nade. To injinia ka duogo korka kore wang'e ni moko kuom gigo mane uyango mano e report maru kaka mago ma miyo joma thoth wito ngimagi e masiche mag apaya oting'o kanyo ng'we airititi ting'o ji mathoth ahinya e nyamburko mago mag jowuoth kaachiel kod koso luwo chike mag apeyni e pacho ka inyanya to ne nyamburko mago mating'o jowuoth. Ang'o momiyo magi timo tere kaka inyalo geng'e ahinya to ng'we airititi wechego mago mag overloading kata ting'o ji mathoth ahinya e gari kod koso luwo chike mag apaya kata bedo ni ne ugoyo okang' maber ahinya mano mar mayo derepe moko lesen maggi. Erokamano, aparo ni en gima jowago wacho gin adieri gima kelo masira ahinya e wang'a yorewa en ng'we airititi. Speed, it is the leading cause of road crashes. Ng'we airititi ni en mokelo masirini mang'eny e wang'a yo ka. Kuom ranyisi masira manyo timore weekend manyo timore Taita Taveta yo Samburu kidhi Mombasa. It was overtaking, careless overtaking, gi overspeeding. Koro mokwongo jodalawa nyaka wawe ng'we airititi. Okang'e kama wan garaka sana to be kata kama ji dhi e garaka ni to be sa moro mako dhogi nikech iyudo ka ng'ato kadhi gi ng'wech matek to kisongo to iyude mana be ka be ochung' be gima malich manolawo to bende onge. So wawe uru kasore ang'eyo ni Kenya iko mbioni lakini wawe uru ng'we airititi. Mae achiel kuom gima inyowa e Kenya ka. Obed jo apiko, obed jo gari mar wenyewe, private vehicles, obed public, obed commercial. Mae gima chandowa. Okay, ang'o ma wasetimo? En gima ong'e ni public service vehicles mating'o chakre ji 7 kadhi mbele, jo chiko kadhi mbele, kata commercial vehicles ma nigi tan 3, mano matini 30-48 kilograms, mano matine tan 3 ka idho malo, mago nyaka bed gi speed governors. Speed governors ni keto mondo mi ong'uk ng'we airititi no. Mano mikakati ma Kenya no oketo chakre ndalo michuki. To nitiere jomoko magolo speed governors go jogo kuyudi titi nitiere okang' ma NTSA kaonegi? Kwa yudo ka gachi onge gi speed governor kata ne obedo tampered with kata entiere to en kanyo poklo iteri e court kendo mai number plate mar gari no nyaka idhi e court kendo koro nyaka iter gari no inspection to ascertain its roadworthiness.